ochung chenro mar ng'ado mano osara atamalo 1.5 mar osara mar jotije monego bed ni ng'ado mondo odhi e chenro ma kamago. Waneno ka jatend piny Kenya William Ruto wacho ni nyaka gibi gikal chik ma kamano kata tek kata yot. Kata kamano nowacho ni ok odwa tiyo kod weche ma kamagi. Nyalo bedo ni kaluwore kod chik, nikech nowach kanyo ni gidwaro ni gikete e bwo chik kata legal framework. Kaluwore kod chik, in kaka okil kamaloka, ka od bura okalo bill ma kama, ibo med juog jopiny koso ang'o mabotimo? Ka gikalo bill no to pod ji bro chak dok mana e court. Nikech ka gikale to ok ging'iyo gik momiyo sani pod wan e court to pod ji bro chak dok. Adwa ni mondo atem weyo wuoyo about wach mar court no nikech an achiel kuom jok manie court gi e seche gi wach mar finance bill. Koro In be ni chwalo bura kikwedo. Wabe ne wachwalo bura. Koro kata ka wuoye tanyalo mana wuoye bill masani lakini ing'eni odhi chako oduokowa mana e court nikech nitiere gik momiyo ne wadhi e court ka wa challenge bill mokalo cha. Koro kata gimoro amora ma gitimo wabunge nyaka ng'e role gi ni en legislative, en kalo chik. To sama gikalo chik onego bed ni gitiyo gi obwongo gi giwegi. Emomiyo ka wabunge osekalo chik tichak itere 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 ne president en bende ker odhi ochako some toneno kaka executive ni gini be ober mondo okale. Koro onego wabed gi that separation ma ok onego bedi ni ker kono wabunge ni bill moro amora ma wang' okel un nyaka ukale akala kaka en no ma onge gimoro amora ma wache. Adina nyaka sani ang'e ni wach wachne ili kaluwore kod gima Gado wacho. Nyalo bedo ni jatend piny osemako od bura mafwanda kaluwore ni nyaka sani adiera adiera kwang'iyo kata bills michwalo kacha duto ikalo giga akala kaluwore kod kwan mamalo mag jood bura masiro sirikal gi sani. Bende en gino makare ahinya en ng'iyo dwach jopiny kose mana dwaro mar gima sirikal ema dwaro. Ok apar ni od bura nigi.